Wadhi nyime gi weche manyien kama bende wabiro miyi lipot achiel kachiel mar Miuru Bay kama oyangore ni apisas 3 mag piny owacho owito ngimagi e masira mane otimore e nam Lolwe otieno ma piny orugodo kawuono. Bende kaluwore koda ote machalo kamano, wabiro twak achiel kachiel koda ripota marwa mabende nitiere apisas go nye timo apedha mar mwandu ma ok opuodhi e nam e kinde ma yiegi nyonimo e chuny nam Lolwe alwora ma Mugabo. Kaluwore kod lipot mane ochopo ka obila, kwan apisas 8 nyonie yieno ka koro joma noresi medo yudo thieth. Yie ma nyonimo en mar duol mochung' ne solo osuru e pacho ka mano mar KRA. Apisas mag Coast Guard, Kenya Maritime kod jotelo mag dho wedhe otudore e chenro mar manyo joma pok oyudi. Nitiere boat mar KRA manodhi e patrol, to ka gin e patrol to yamo olokore. Koro ka yamo olokore to gi to koth moro be chwe. Koro kae giduogo mondo giduog e wath kama ging'eyo, to boat chal ka gima ne engine otuomo kidi, kaeto engine okwamo. Koro yamo noendo oloko meli, oloko boat, te gin ji 8 e iye. Koro ji 3 miss nyaka sani, koro pok wayudogi. To Kenya Coast Guard osechopo ka. We've had a multi-agency team coming in to support the exercise. We have Kenya Coast Guard services on the ground. We've also had the Border Patrol unit also doing a lot of work towards the effort. Jogo ma onge kod life jacket ni kik ng'ato donj e yie ka onge life jacket ka odhi nam. Bedo ni onge life jacket inyalo wito ngimani e yo mapiyo sana. And ka in gi life jacket obiro konyo ngimani kata obedo ni yie opukore to pod inyalo bedo e wi pi kanyo ma nyaka dang' konyi tikonyo ngimani. Waonge life jacket, samoro ng'ato onge uwezo mar ng'iewo life jacket. Koro nwakawo ka sirikal, wanyalo beaches moko ikete rescue, I mean life jackets. Koro nwakwayo kwa mondo ikony gi life jackets mondo safety obed mang'eny e nam kae. Nyakaramogi kaluwore koda lipodno mana ka nasewacho, watudore achiel kachiel kod George Juma manie kaunti no ero ma Migori mondo miwa mathoth ewi chenro mar manyo joma ne ni e masira mar nam. Achiel kachiel watudore koda George Juma bende neno kanyo oimore. George Juma, inyalo nyisowa ni to chal mar reso jomodong' mane nitiere masirano dhi nade gi e kindeni? Erokamano awinji makare. En kinde maromo seche 18 nyaka ne chenro machal kod mae mar manyo apisas go ma 2 kuomgi ne obila ta achiel kuomgi en dereva mar yieni ma bende nyaka sani nonimo osebedo ka dhi nyime e dho wadhno mar Mugabo e sab kono ma Nyatike. En chenro bende nyaka sama wuoyi ni koro chunge matin kata bed ni apisas gi koro pok oyud nikech nyaka sani koro piny oseyuso ka bende igeno chenro machal koda mae mar dhi nyime kod manyo apisas gi kiny chakre okinyi ma odiochieng' ma kiny. Ka bende lipot mwaseyudo sani kowuok kuom jatend obila e gwego mag Nyatike Dorothy Migarusha oyango odiochieng' ma kiny koro gidhi kelo apisas go mag jolweny mag pi ma bende ong'ere kaka Kenya Navy ma bende koro kiny ne chopo e dho wadhno mar Mugabo kendo ne kony e chenro mar manyo apisas 3 gi ma bende nyaka sani koro ok ong'e ni to gisewito ngimagi kata pok giwito ngimagi. Ma bende ma obiro kaluwore kod masira manotimore otieno manyoro kar sa 6:15 ma bende yie moriko ne gintiere go notimo kachero e nam Lolwe ne ogwe kidi ka bende kanyo ema ne olokore ka bende apisas 3 gi ne olutore e pi kanyo kaachiel kod bunde 2 bende apisas 2 mago bende noting'o be olal masira machal koda mano ero. Ka bende apisas maromo 5 bende ne nitie yie machal koda mae gin to ne oresgi ka bende osiang ni pod gidhi nyime kod yudo thieth osiptende mopogore opogore e kaunti ma Migori. Nyaka sani nyaka sani duolno kata mana tim no mar Kenya Coast Guard ema koro nyaka sani otelo e chenro mar dhi nyime kod manyo apisas gi ka otelni ka oten gi kod apisas go mawuok kuom mano miluongo kaka Border Patrol kaachiel kod jotend wedhe kata BMU e gwenge mag Nyatike. Bende nyaka sani koro pod nitie kod geno ne gibiro dhi nyime kod manyo apisas 3 gi mar ng'iyo ni to ibiro yudi ka gingima koso ka giwito koso ka gisewito ngimagi. Ka bende nyaka sani koro kata jogo bende nyaka sani osebedo ka lupo e dho wadhni mar Mugabo wacho ni masira machal koda magi ok mae kinde mokwongo jolupo bende oseyudore e masira machal koda magi. Ka ywak margi maduong' en ni kata sama bende koro idhi nyime kod manyo apisas gi ber ka piny owacho keto kata duolno kata timno ma bende koro nyalo konyo sama masira machal koda mae otimre. Giwacho ni nyoro ne ni onge ne onge jogo ma bende nya konyo mapiyo piyo mondo ni ochopi e kama ne gino otimore maromo mita 200 kowuok e dho wadhni mar Mugabo mondo nyi okony mapiyo piyo e chenro mar reso jogi. Ka bende iwacho ni poni koro inyalo ket timni kata gin giwegi kaka jolupo nyalo konyogi sa masira machal koda mae nyalo yudogi. Kabende komachielo bende jolupo gi bende kwayo ni thothgi dhi e nam Lolwe ma onge life saving jacket. Jacket no bende kapo ni ng'ato olwar e nam onyalo lew kuom seche moko kendo nyalo miyo koro resogi. Kabende kata sama nwalimo dho wadhni nwaneno ka sama ni imanyo apisas gi nitie jolupo ma bende ne dhi nyime kod lupo e dho wadhni ka gionge life saving jacket. Gin agina kama nyiso ni kama masira oyudogi ok ginyal lewo e pi. Kabende nyaka sani wageno ni odiochieng' ma kiny chenro machal koda mae mar manyo apisas gi kiny ne chakre mondo wang'e ni to e giko mar odiochieng' be kiny ne yudgi koso ne dhi nade e chenro machal koda mae bende koro kiny ne jol kod apisas go mag Kenya Navy. Erokamano, erokamano George Juma. En lipot malit ahinya ma bende wageno ni ibiro medo luwonwa kanyo to ahinya koluwore koda weche mag rwako life jacket kata gigo ma bende nyalo konyo e geng'o masira machalo kamano kaluwore ni mano ok masira mokwongo matimore e nam Lolwe. Po nono ni bende piny owacho nyalo keto okenge mar neno ni jogo duto madonjo e nembe orwakore e yo makare ne tich ma gidhi timo. Erokamano ahinya George kuom lipodno.